Tawacho nu kare mondo winya maber kabisa ni sirikal mar Kenya Kwanza en sirikal mar japiny man piny chande. Kendo dhi neno kwa roll out sani kata the CAS mwadhi yiero. Gin jopiny ma ong'egi ka. To kata CAS no parni wach makamano bende pod nitiere doho. To kata kamano naneno kosepedha ndika makamano e gazeti. En wach mantiere doho to iye matimore ni kaka jasiasa nyaka imanye ka samoro iketo jogi. Kata kinyalo loko nyinge mibro loki. Koro luonge ni CS nitie nyingi mibro yudne mitimego nade miluonge. To gima ywak ne oganda mag Joluo wa. Ni wachieuru jodalawa. Wachieuru. En gima lit na kabisa ni Joluo osebedo kiwuonda miwuonda. Nokonu ani ko wadhi ka kes ni e court. Ni Ruto koyombo to piny ok biru. Ye kabilo nitie piny miluongo ni Alaska. Alaska en piny mane ma jo Russia mene gi uso ne jo America. Tiedo ka within 3 months kochopo dwe mar 9-11 kanyo koro en mudho. Koro wabe nokona piny biro bedo mudho. Wayauru pachwa sani ochako wuok kendo ringo ochako mejowa hope. Koro kone onge lisasi ni entie gi nuclear. Jodalawa adwa na wachu maber kabisa wang'iuru sani gima wadwaro ni sirikal dhi recruit police officers. Wadwa ng'e ni wan kako nagi omiwa namba D ma wadhi ki police. Nyocha jakom ni iye kacha kendo tiyo go uru. Kata Jaluo mondiki mi nyalo kono ondika sirikal mane sirikal onge. To sani koro gimomiyo nyocha wakwero ni tend jakom. Wadwa nyisi Joluo ni sani yero koro omiwa prison officers omiwa dhano maromo kamae. Kwacha kwadhi Kenya Defence Force omiwa dhano maromo kako nagi. Kodoro miyo japiny ng'amari mo bodaboda cha mwagolo iyudo ka mama opuonyo nyathi mo uso lope opuonyo nyathini lo mo uso ne chako nyiendo pikipiki oture ndara otho onge. Wadwari mondo